Chendren penj laktar achiel kachiel kokalo Ramogi TV ka awacho ni ngima en mwandu. Wan gi Dr. Batie studio olony e weche mag lak. Daktari ne wang'iyo kacha thothne kaka samoro wathoro golo leke wa kok wang'iyo kok wanono matut gimomi golo leke wa makipo tipo ka leke ni osewuok kata boro kata par. Hie lakteche magolo leke gidongo nego bedi ginyiso ji ni lakini to kati wacho no rami to kane korami. Gimomiyo kaka picha mwaneno ni ere kaka daktari nyalo gola leke go duto te. Mondo mwadhi nyime ipimnwa gima onego beni ng'ato ng'iyo hie kapok ogol lekege. Erokamano mokwongo ma jowa nyaka ng'e kidonjo osiptal kata kiyudo kumondik ni od thiedho lak kata dental clinic iyudo kanyo ka samoro warwako koti marachar. Rwako koti marachar okonyiso ni ng'ato daktari. Ni ng'ato nigi lony. Okonyiso ni ng'ato nigi lony. Sani tinde nitie kata chik wacho ni kidonjo e clinic mara to onego yud kata ka keto oboke kata certificate e korot. Ming'e ni ma Dr. Dhiambo Bati otieko higani nosomo ka namba ne mar oboke en ma. Koro jomoko kuom jowa ok gine daktari. Nyoro sani ne nitie nyasi mar Universal Healthcare Mombasa. Nonro en niya chakre higa 1972 nyaka kawuono dakteche mag lak ma mose yudo tiegruok e Kenya ka gin 1,000. 1,000 gi chakre higa no ne chakre nitie mosetho, nitie modhi e business, nitie matiyo ne sirikal gi gik makamago. Koro samoro nyaka ng'ato non malong'o ni to ng'ama thiedha bende nitiere kod lony. Nitiere kod lony. Ahinya nyiso ji samoro ka ok inyal yudo pesa mar dhi e dental clinic moro malong'o nikech samoro thieth mar lak to bei ni malo kaluwore kata gi gik mitiyogo to dhi kata e osiptal mar mission hospitals. Dhi osiptal mag kanisni gi gik makamago nikech ing'eni idhi yudo daktari makare kanyo. Ka atieko gi picha ma wan go kani mane nyisowa gik machielo manyalo kelo lak. Ne aneno jatuo ni kose tieko leke ne 3 osewuok te leke mochiemogo osemuki te. Koka wadwa fwenyo ni kare ma en tabu mar leche, ok en tabu mane kelo gi lak. Achiel kuom leche 3 mowuok e achiel mane wawacho cha. Koro ma king'iyo to ineno ka ler machali ne kelo ne tabu en ler mapiny moro ma wadendo ni mandibular nerve gi dho kisungu. Koro thiedho gigi bopogore. Yath mithiedhogo lak maremo opogore gi yath mithiedhogo ler maremo. Nwakete yath mar ler maremo masani kwaromo kode to en ng'ama nyiero nikech nodhi oyudo kumonyalo thiedhore maber gi daktari mong'eyo. Moyud chandruok gi tiende wuon. Samoro be ka jatuo biro ka waore ni aseng'iyo laki to kaneno gima rach. Adwa ndiko ni mondo idhigo x-ray. Idhigo picha mondo ibigo. To jomoko be wacho ni daktari ochanda nang'o anang'e laka marama gola ma mana gima timore be. Koro jowa be wadwa ni wapuonjo gi ni kidhi daktari to daktari unyisi ni gima wadwa ni tim dhigo picha kata dhi tim test ma kata ma yie tim kaka daktari owacho. Chendren penj laktar achiel kachiel kokalo Ramogi TV ka wawacho ni ngima en mwandu. Ka intiere kod rem mar lak Dr. Bati lero ni konyisi ni go picha to dhigo picha. Seche migo picha no ibro fweny ni en laka ema kute ochamo, debe ni en chandruok mar ring'o momako lak kata gums koso dobed chandruok e leche. Ma bende no leronwa kacha ni en achiel to kagore didek onyalo kelo bende chandruok. Daktari hie seche ma ng'ato leke ne rame en ang'o monego beni otimo okang' mokwongo kowinjo ni nitiere kod chandruok e lekene to chich ni lekene rame. Kapok odwoko mano in bende nyalo penjo laktar SMS en 23600. Erokamano. Sama laki rami ang'eni jowa mang'eny ahinya kidak Nairobi ka
samoro idonjo e nyamburko, idhi odi, to ng'ato odonja ono yath moro, nitie yath moro mionoga e matatu. Matatu yadhno thiedho gik moko te. Lak maremo, lak ma kigo maswak to chwe remo, lak ma king'iyo to kala ne olokore. Yadhno thiedho gik moko te. Koro jowa iringo tiseng'iewo mano nikech abapa ni en siling 50 to ing'e nyaka beche. Wang'egi nikech ng'ato nyisi ni an laka ni osebedo ka chanda, tasebedo ka kete tachandgo. Kuom ranyisi. Mae masebedo kuom ranyisi masebedo ka keto to poko konya. To ning'iewe pesa di 50. Koro gimotemo wacho niya, ng'ato nigi rem moro amora mar lak kata fuoni moro amora mar dendi. Sama ikawo mana gima kwe rem, kata kikawo mana yath makwe rem, ok ithiedho gima nokelo remno. Ok ithiedho gima nokelo rem. Tiende ni gima nokelo rem cha medore ameda, minyalo poko gik okang' makoro ohingi kabisa. Koro sama iwinjo rem moro amora, ne daktari. Nilero kacha daktari ni hinyruok mar lak hie ok en ga gima chako dichiel. Ok iterwa e okange kata stages ma lak kethore godo. Erokamano. Dobed picha miketonwa ni koso. Kamano ma ranyisi ma wadhi bedogo kuom picha ni. Waneno ka ma lak maber, mokwongo ni en lak maber ma onge gima osemake, tuo moro amora ma osemako lagni onge, pod ober. Kuma amulo ni, mae kuma ne wawacho ni leche kabede. Mae kuma leche kabede. Leche ka giringo ei chogo ka to gidonje lak. Giringo to gidonje lak. Koro ka ng'ato kobedo ni luoko dhoge maber, to wawacho ni kute ka chako tiyo gi chiemo modong' cha to giolo acid. Koro acid chako chamo laki. Mamalo marachara ahinya ni emiluongo ni enamel. Iluwe gi dentin. Kata wadhi e pulp kuma koro leche nitie. Koro samoro lak ni kuma ka osechopo ka to ok iwinj lit nikech pok ochopo kuma leche nitie. Ting'eni sama koro osebedo ni en gi bugo matino, bugo no eme koro chiemo donje. Tiende ni kute ka koro ni kata gi chiemo mathoth. Koro ginyumore nyaka e bugo kanyo. Gin gi chiemo mathoth to ng'at mana kaka dhano mbi ka chiemo ber kinyalo bi tiyo matek. Koro kute gi be tiyo matek. Gitiyo matek nikech chiemo be koro thoth, gimbe ginyalo nyuolore to githoth. Medore, to bugo dhi medore, ma koro ka gik ka koro osenyumore e kuma leche nitie, kae ma koro kelo rem ma koro rem mar lak ma ng'ato nyisi ni ok anyal nindo. Ochakore. Daktari, kapok iwuok e screen, aneno ka ipimonwa kacha kanyo koro lak osekethore, kae to piny kanyo, piny tum kanyo, kuma leche koro donje laka, aneno ka igoro circle moro ka. Mano koro nyiso ni ang'o mosetimore ka. Koro ka leche odonjo gi ka kute odonjo gi ka, to gima ong'eyo ni kute ema kelo gimiluongo ni infection. Tiende ni koro infection nie lak. Infection wuotho nikech ka to koro en yo mane leche oluwo cha. Tiende ni gimoro be nyalo luwe kadok. Koro infection timore nade? Chakore ka luwe kadok nyaka kuma leche donjo godo. Kuma koro leche donjo godo. Tiende ni infection be kochopo ka to nyalo bedo mathoth makel kata tutu mar lak. Tutu mar lak ma samoro nitie joma osekata tho nikech chandruok gino chakore gi lak. Malak neko. Chandruoge mag lak neko. SMS en 23600 penj laktar achiel kachiel kokalo Ramogi TV. Daktari wacho kacha ka ni leronwa ni ka ng'ato ok luok lekene maber, ka ng'ato ok luok dhoge maber, tema ang' kute chako donjo kaka gidonjo kani, gidonjo mos ma gikel nyaka kama tutu nyalo wuok e lak. Luoko lak maber kata luoko dhok maber en ang'o? Erokamano. Gima kaka puonjo ji ber ka ng'ato luoko lake diriyo odiechieng'. Gokinyi bang' chiemo magokinyi. Ok ni kichiew ni ito maswa. Ok ni kichiew bang' chiemo magokinyi. Tiende ni kisechiemo to iluoke
koro sami iwuok kata kidhi e tich to iwuok ka onge chiemo modong' e laki ma kute ka nyalo timore nade? Kute ka nyalo chamo. Kute ka nyalo chamo. Kaeto ka isedok ot misechamo chiembi magotieno, tichako iluoko laki matin ni kidhi nindo tinindo ka onge chiemo miwe laki ma kute ka nyalo chamo. Mar ariyo, ing'eni brush morudhogo lak, maswak morudhogo lakwa ok nyal donjo e kind lak, ok nyal donjo e kind lak. Koro nitie gima dho kisungu luongo ni flossing. En tol moro ang'eni biro nyiswa picha, ochalo usi ma nyalo donjo e kind laki. Koro idhire e kind lak tigolo, idhire e kind lak tigolo, idhire e kind lak moro ka moro tigolo, ma idhire e kind lekeni te kaka koro kaka inyisowa. Dobed ma daktari? Kaka inyisowa e picha ma wan go kani. Tol ni en onyalo donjo e kind lak ka kind lak, tiende ni odhi luoko chiemo mano donjo e kind lak, odhi golo bakteria mano donjo e kind lak, nikech samoro bugo go iyudo ni ochakore gi e kind lak. Omiyo ng'ato nyisi ni laka rama to kang'iyo to ok ane kumotuch to rama. Samoro kobiro wang'iyo mabet wayudo ni kare nochako gi e diere kanyo nikech ng'ato nok yudo thuolo mar luoko kind lak. Kaeto machielo, wapuonjo ji ni ber to kata bang' higa achiel ne daktari. Daktari abiro mana mar mondo ing'iye dhoga ni chal nade, laka chal nade. Samoro kwayudo ka bugo pod tin kabisa koko chakore, to wanyisi ni lagni bugo moro chakore. Koro samiluoko ketane maino mari e lagni. To samoro kiluoke maber to we bugono chako, kech kori golo bakteria ok onyadhi mbele, ochako ruma kano bedo ni pok odhi matut ahinya. Chenro en page laktar achiel kachiel kokalo Ramogi TV ka wawacho ni ngima en mwandu. Waboka uyueyo matin mondo mi wayude weche manyien mabiro nwa saa achiel e yo machuok. Kwaduogo daktari biro pimonwa kacha ni hie maswak onego beni loko bang' thuolo marom nade, floss kata usi mano wacho ni onego beni kete kind leke ni cha, en usi man gi yath koso en usi minyalo gol kanye kod moko mathoth. Kik idhi mabor kata matin, kik isudi nikech ka wacho ni ngima en mwandu.